chopo to moko ok ne ber kata ok yud thoth gigi mabende chopo karka. Rawere kod dongruok gitudore yo machal nade nikech rowere masano wacho ni giketo maino ahinya e weche mag siasa. Erokamano Cleophas, aparo ni ma topic monego bed ni wa discuss kinde ka kinde. King'iyo katiba wa mar Kenya, youth en a special category. Kendo katiba wacho ni nitiere chike ma parliament gi senate onego bed ni keto kare mondo mi youth as a marginalized group nitiere konyruok kendo dongruok monego bed ni giyudo. An ka elo Youth Transition Initiative kaka director. Youth Transition Initiative en organization ma wabedo fully supported gi jagoro mongirore Ministry mar arita kwe Dr. Raymond Omolo. To nitiere gik mang'eny ma watimo. Gigi wasebedo ka watimo Homa Bay, sani watimo gi Kisumu, wadhi timo gi county ma Migori, kendo wadhi timo gi county ma Siaya. Ng'eni king'iyo Kenya wasani vijende e mang'eny, the largest population gin vijende. To kinde ka kinde iwinjo ka vijende wacho ni ai wasomo to waonge tije. Iwinjo ka vijende wacho ni nado chako hala to kumanyalo yude capital mondo atim godo hala ni aonge godo. Ido ka kijana wacho ni anta soma chope form 4 tadwa yude training moro, but kako nyalo wuok e form 4 mo yude training make certificates gi tame. Youth Transition Initiative biro mondo mi o bridge that gap. Ni mokwongo wamanyane kaka wanyalo train vijende wa mondo mi gibed gi skills ma ginyalo yudo godo tich kendo ginyalo yudo godo dongruok. Number 2, wamanyane gi miluongo ni capital boosts kata capital grants. Sirikandwa mar bottom up economic transformation agenda ni king'iye wan gi various funds moseketi monego bed ni konyo vijende. Youth Enterprise Fund nitie, Women Enterprise Fund nitie, to kata kidhi e ministries gin gi some special funds magin godo monego bed ni vijende kao to tiyo godo. Kinde ka kinde vijende penjo ni to gigi de wayud nade. Gigi mondo mi vijende oyudi nyaka vijende bed e groups. Okinyal chimori gi Youth Enterprise Fund kaka ng'ata achiel tiwacho ni adwaro ni mondo mi ayud pesa kata mondo mi ayud capital mondo atim godo hala. Ok tim kamano. Ma pesa michiwo nega groups mosebedo active, groups man registered kendo groups man gi certificate. So nitiere kuonde mang'eny ma vijende nyalo dhi kendo vijende nyalo yude capital. Ena ni mondo mi ging'e kuonde go sensitization cha pokotim negi maber. Ka ing'iyo data work from Youth Enterprise Fund, disbursements gi magi setimo. Bende dinge ni Cleophas kidhi kuonde kaka got Kenya kocha mlima Kenya, ni gisebedo ka giyudo more than half disbursements mawuok kocha. Kidwoke counties wa makaluo, wane bottom 10 kocha. Ok ni pesa ni ok beda set aside. Kata king'iyo the budget making process ido nitie pesa moket kanyo. But jowa pok ong'eyo kaka ginyalo yudo pesa. Mano mar youth fund koso mag jok magi mantiere karka. Omenda ma pok ochopo. Youth fund, Youth Enterprise Fund. To ok ochopo ne jowa nang'. Ok ochopo ne jowa nikech jowa pod kia how to access pesa ni. Iyudo ka kidhi kuonde moko gima sani watimo kaka Youth Transition Initiative en wa sensitize ji ni you are in a group. To group mutiere ni nitiere capital munyalo access. So what imonegi sensitization ni mondo mo access this capital, register uru mondo bed gi group. Beduru gi certificate. Kuse bedu gi certificate, chakuru timo ohala moro. Ohala ni kuse chako timo approach the youth fund. Nitiere pesa muketnu tenge. Munyalo kao pesa no, kendo unyalo medo timo godo ohala. This en gima wasebedo ka watimo. So iyudo ka nitiere areas moko ma absorption rate gini malo. But kido kaluowa nikech iyudo ka seche moko siasa migoyo ka korwa kocha. Ok en siasa moro ma kinde moko kelo dongruok. E gini neno ka PS nowacho ni oyo anta dwaro ni kagoyo siasa kaluowa tagoyo siasa manyalo kelo ne jowa dongruok. Koro Youth Transition Initiative ni makuru kari yudhe. Manyoru kaka wanyalo yudo pesa kwa migawo mar youth kendo manyoru kunde mwanyalo yude grants mabiro ni ji. To magi ma osebedo kwa timo weekend manyoru ni ne wan kamoro ni Chemeli Tamu Ward Kisumu Kopere. To ne wan gi a very interesting farmers group. Gin jo mosebedo ka puro niang' kendo gitimo nyaka value addition kanyo. So there is a business magisebedo ka gitimo. Kidhi Homa Bay County, wasechiwo pesa maromo 250,000 ne grube mopogore. Kakelo kokwany ne nitiere youth group ma timo tree planting, beekeeping. We went and gave them money kono. Kidhi Suba North, Suba South, nitiere jok ma wasedhi mwamiyo gi capital boost kendo wasemiyo gi pesa. So gima watemo wacho en ni wadwa ni wasensitize jowa. Mondo wawuo kodgi mondo wanyisgi ni
nitiere kuonde minyalo yude mwandu, but mondo mi wayud mwandu gi nyaka wabed pamoja e grube, nyaka watim achiel ariyo adek koka mwandu mawuok from national government kata mawuok from these other organizations, non-governmental organizations, wanyalo yudo kendo wanyalo tiyo godo mondo wakel godo dongruok. Seth, gigi mabiro gi grube gi kawo gi kaka hola koso grants. Bende thoth jo wanya bedo ni kama mokwongo giluoro hola, ma gima nya bedo kata ni imiye hola ka ng'ato chako biro kanyo chako bandi, chako piri, chopo kama koro ipeyo nyaka mwandu gi moko kama gintiere. Kaluwore kod riwruoge mamoko mapono no gisebedo ka gintiere. Mantiere kategori mane? Youth Transition Initiative golo grants, ok en pesa hola. Koro ibiro to wawacho ni area ni wan gi group kakelo kokwan youth group. Utimango, watimo tree planting, kendo watimo beekeeping, kata watimo aquaculture. Komedu pesa makama, bende nyalo konyo nikech iyudo ni seche moko usechopo kamoro to dwaro ni expand. But kako nyalo access capital ni onge. So gima watimo en wamiyo capital boost, grant. Koro kata kikelunwa 100,000 to en pesa ma wadwa noduoki. En pesa ma wamiyo mondo mi ugeru godo. Mondo mi umed timo godo hala, mondo mi u expand. Mane gima Youth Transition Initiative timo. To mago timore mana ne jok manie grube. Jok mantiere riwruoge mana grube kende. To king'iyo mano, ki contradistinct kata kitemo ng'iye gi wawachni gimondo kaka Youth Enterprise Fund. Youth Enterprise Fund to en statutory body mar serikal. Youth Enterprise Fund chiwo gimiluongo ni gimi pesa loan kata pesa magimi to onge interest michule wiye. Koro ka gimi kata 200,000 e grubu ubro duoko nege 200,000 no. Onge pesa moro moduoko negi wiye. Wan kaka Youth Transition Initiative ka wabedo supported gi Dr. Raymond Molo wanochiwo cash grant. Wabiro to wamiyo pesa. Wasechiwo 50,000 award Suba North, nyocha wana kamoro ni Ratanga, self-help group yondhiwa, nyocha migi 50,000. So wamiyo grube mosebedo katiyo. Group ma exist kendo group ma nitie. So wanwa boost gi. Gima watimo. Ntie joma rango kajilosi wiro were. Joma biro kaka thoth gi gin jok machuo. Kata gin rowere umako joma chuo gi jok manyiri duto kama gintiere. To sani ntie jok ma kao rombe makamagi ka jok ma gin mana rombe mag jok machuo. Joma nyiri ntiere kanye. Thuolo magi gin kanye. Nikech samoro wacho ni ka gin gigo ma isiro kod jo siasa nyabedo kama wacho ni okodwa chupo kumoro kama wanyayudo hinyruok, wanyayudo gik moko machalo kamagi. Liet mag siasa bende ponono ntiere ga e kindegi. Gik moko mosebedo ka dhiro kata thiro dongruok mago jende. Ahinya jok mosebedo ka rangi mana ma joma chuo lilo, wan joma nyiri wabed bathe. Kata gin jok manyiri kende midwaro ka wa joma chuo bed bathe. Ikelo gik moro achiel yo machal nade. Erokamano Cleophas. Aparo ni ka wawacho about youth empowerment, to youth empowerment oriwo jite, oriwo joma mine kendo oriwo joma chuo, oriwo jende duto te. Ok ni youth empowerment ena gimoro madhine joma chuo. Youth Transition Initiative seche ma wadhiga kendo waromo gi groups, wan nyaka gi women groups, specifically mana women group. Magina nyiri magino jende gitimo hala iyudo kata kaka dho nam Lake Victoria gin gi group moro magitimo godo aquaculture, fish farming emagin godo. So kiwuotho kidhi e piny at grassroots level, ibro fwenyo ni there are so many groups make joma mine matimo hala. Nitiere grube mang'eny make joma mine matimo poultry farming. Ohala mang'eny make joma mine matimo beekeeping. Koro kawa wuoyo wi youth empowerment ok en mana ni en mar gima chuo. En ni kinde mang'eny iyudo ka joma chuo ema jarirega koluong gik makama. To mano en nikech mana kaka society wachabe chalga. Ni wane patriarchal society koro iyudo ni joma chuo kata koluongi kamoro to giparo ni ma ena machuo joma mine temo bedo tenge matin. Nitiere program ma bedo ran gi Dr. Raymond Molo luongo ni Jiwo mwanadada. Jo mwanadada ni en king'iye en odil gi joma mine kende. Okaw ga mashinde meke hair dryers, okaw mashinde mek konyo gi timo suko gik makamago. It is purely a women led. So seche moko ka watiyo kod gi to wa synergize, wakaw koni to watimo. Ka nyocha ne wana Suba kamoro ni Gunga. Ne wan gi one of our members the Youth Transition Initiative. Mane wadhi wayudo ka onyako moro matin ten gi disability. Ode ogore piny, onge kuma onyalo dake kendo kaka onyalo konyre onge. Youth Transition Initiative no donjo modhi okaw mogedone. To mano ng'ama nyako.
So oken manani ka wawuoyo about youth empowerment to wawuoyo wi joma vijende. Youth groups kata cross. Koro bedi ni en group ma joma nyiri kata group mar joma chuo. Watim empowerment across board. Onge gimoro ni ena joma chuo kende ema yudo konyruok kata joma nyiri kende ema yudo konyruok. Kaka wan gi ginene moro group miluongo ni Atemo Beekeeping Group. Atemo Beekeeping Group ni ena mar joma nyiri. Kokwanyo youth fraternity mana nyisicha. Most of them gina joma nyiri ema ni kanyo. So ka iyudo nyiri e groups kamano to bedo mayot konyogi rather than kidwa kao gidwa konyogi individually. Nikech iparo kata seche moko kiluongo ji e political rally ndwa romo kodgi e political gathering. Idhi do ka joma chuo emobiro mang'eny. But kiluongo gi as a group, idhi do ni group members magen kanyogo gen joma nyiri kendo gin youth. So empowerment no kobiro negi to biro konyogi giduto. Empowerment kolos thoma de kabich kaka poka ka wiyo masani. Empowerment kaya utingo gik mathoth. Ukongo utingo weche mag skill development. Nikech wacho ni nyabedo kani waloso group mag jia abich kata ji abiriyo kata wan ji apar e grup kata ji 20 matimo ohala moro achiel kama wantiere tunge kod lony mano mar ng'eyo kaka itayo ohala iseyudo pesa wasebiro e riwruok ma wayudo pesa koro kaka warit pesa ni ka bedo matek e kindegi puonj ma imiyo jogi onego bed ni imiyogi yo machal nade kata lokruok mar paro monego bed ni gin godo irisori kuom ranyisi kata idhi mihuru ano kanyo ka achiel kuom jogo mantiere e riwruogu Faith Ken ka wuok kendo kodhi kanyo jiwo mwanadada kata jiwo joma mine e konde mopogore opogore e Nyanza winjo kanyo ka ochokogi kendo ka nyabedo ni kata ng'eyo onge moko kuomgi mana kuom ranyisi mondo mi ng'eyo ni obedi kata lonyo bedi ang'o mitimo opogore gi pesa nikech pesa inyamiyo ng'ato kawuono 50,000 ni ng'ama nyatieke kata saa 7 kawuono kimiye to te ng'ato manyaka 50,000 ni tikode maber. Erokamano kopogore gi capital grants kata cash grant mwachiwo watimo technical training. One of the things mosebedo kwatimo en financial literacy training. So what train grubegi kaka ginyalo tiyo gi pesa no to kata mana pesa mwamiyo gino but how to manage finances. Nikech yudo ni thothne ji nyalo bire group but they lack skills kaka inyalo manage pesa. Ingeni pesa tije tek. Inyalo mi pesa mana kaka iwacho kawuono no. To godhiambo usepogo pesa no un kendo wacho ni pesa ni kaka no miwani wan gweno ni wawere godo matin wapogo nikech ok en pesa mwadwoko. So watimo nyaka financial literacy ipuonjo gi savings table banking. Ipuonjo gi kaka ginyalo access further grants kokalo kuom pesa go. Koro ka wami 50,000 to ngisi 50,000 ni ka wami number 1 nyakitigi pesa ni for the purpose mane wami godo expand godo handi mondo mi yud godo konyruok. Number 2 kanitiere pesa moro ma un godo okena ina pesa monego beni ene bank account okane kanitiere expansion kata business model moro munyalo timo gi pesa ni kauru pesa no mondo mi une kaka kunyalo timo godo gini kendo kumiu pesa okeni imiu pesa mipogo onego beni ati un gi gik miluongo ni financial reporting tools. Pesa di modonjo jumani, pesa di mowuok, keep track of expenses, pesa kaka donjo gi pesa kaka wuok. Kapo ni uonge expertise no e group to kendo wanyalo manyo jomoko manyalo konyo from time to time. Koro kata ka after 1 month tumiyo wa report ni mae gima wasetimo dweni to wa advice ni kata kama gima nutimo dweni the next month teme uru time mopogore. So oken gimoro ma watimo at once. Iking'iyo youth transition initiative moto wa en change through sustained engagements. Wakelo no lokruok kokalo kuom romo makinde ka kinde. Koro kwa romo kodu dichiel ka waromo kodu to we follow up. Ang'o manutimo usechopo kanye to mane mabedo basis moro makata kapo nitie kumoro mokwame bang' dweche 3 kata dweche 4 pod wanyalo dhi oko mondo wamany kaka wanyalo konyo nikech financial literacy king'iyo grube mang'eny michako kaluowa to kata Kenya mangima ichake bang' dweche 6 kata dweche 7 opodho nikech pesa manoketi ji nowacho ni pesa ni ok odwa tiyo godo pesa ni wadwa ni wapogi. So financial literacy en gimoro achiel ma goes hand in hand gi technical support ma watimo. So wamiyo gi nyaka linkages gi these professional bodies manyalo konyogi mondo wane kaka pesa momigi e yor ohala no inyalo tiyo godo mondo mi gimed yudo godo mapatogi. Kiwacho ni mano en mana jiwo weche gi mag yuto maki ni kanyo to idhi bed kanyo ka irango gi machala ne nyakora mogi jwang mana ka wantiere kod karka en kino madana ka wiyo masani to kapoka ka wiyo masani nyakora mogi jwang kale ote moko are adek mainte go karka ka bende wa mi thuolo mano mara kao namba mar simwa ma en 2-3-6 mana SMS line wa kachiel koda ka namba simu ma bende dhi bedo kinero wang jowini mari kanyo wadhi bedo thuolo mano mara mako simu ka in gi penjo mora
gimida mede wi twak man go sani waduogo ka mondo miyangi penjwa kendo kangi duoke achiel kachiel mana ka wantiere kodi kar kae chenro en mara mbaka oromo wakayo masani akoromo jaduoko kod ote kachiel koda ka duondi in jawinjo okiny ma kawuono kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Yudo kony. Konyo ng'ato mondo ket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane, kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadewo. Machini kendo nyakura mogi jwangen mor mara ni podo kete kar kae. Chenro ni mar mbaka oromo ka wadhi mana nyime ka warango achiel kachiel weche motimore konde ma opogore opogore. Wacho ni sane koko donjo live kendo mano mar Ramogi TV, mano kama mantiere kanyo kiyudo wakanyo didwa achiel kachiel. Wacho ni sane donjo kaka Pilanti Madhare 4B Nairobi apenjo jatelo ni bende wan ga gi bura. Koro akwayo mar mondo mi wacho ni o inbox mi mondo oka okonywa youth, one youth. Wacha ni edwa konyno yo machal nade. Regan Omondi wacha kae inbox kanya bodhi to kibiyudo kony konono. Ora ote marika ni rango mantiere kar kanja jaki mero kama neno ken Migori Jack Jawarianda erukamana yocho ni following ka Warianda Beach merukamana ahinya kama intiere kanya achiel kachiel kod jogo mabende pod meno ndiko kar ka dongruok e nyakora mogi jwang ikin joma tindo tiende nango ka wantiere kar ka gujende gi joma mine bende mantiere chenro ni mag rowere ka ineno gi achiel kachiel ni to gichung e yo mane ka pod wantiere kodi kar ka antie ka kod Seth Okumu, director mane riwruogno mar Youth Transition Initiative kagirango kaka joma tindo nyalo yudo thuolo mar yudo dongruok ka wuok e sirkal mamalo to ahinya jogi mabende chiwo sir ma opogore opogore. Wacho kanyo Seth machiegni kendo ka wantie chenro ni mar mbaka oromo. Chenro mar yudo omenda en gimoro ma oganda luoroga. Iwacho ka en gimoro ma en tedious to mago be nyawacho ni chuny nyalo tho e diere mi wacho ni oyo kato kora weyo. Moko bende nyawacho ni idhiro gi mana kalure kod siasa. Nyaka ng'ato bed ni mielo mana thum mimielo sani e koka dongruok obi. Pero kavano Cleophas. Ikelo komoro ma very interesting. En gimoro ma wabro go mbaka mbele. Kinda politics to gi economic empowerment. Gin interlinked nade. To at some point ibro fwenyo ni politics gi economic empowerment kata dongruok to gin interlinked kamoro. Nitie kuma gi tudore magi makore. But okochuno ni ng'ato nyaka miel thumb siasa moro koko yud empowerment mora mora. Ng'eni owach ni kata ka en allocation mawuok from national government eni chiwe ne ji duto. Koro okochuno ni nyaka bed ni align gi ng'ato ka ng'ato mondo mi yud gimoro. But nitiere kaka mondo mi wayud dongruok kata mondo mi wayud kony. Nitiere steps moko kata nitiere gik moko achiel ariyo adek manyaka
mondo mi watim. Sani king'iyo grants ma wachiwo Cleophas. Grants wa kwae jagoro mungirore ene mong'e kaka utudore gi joge osiepege mane sirikal go mondo mi wayud grants mabiro. Cleophas gigi dok binwa dine beni onge sirikal. Ineno. Nitiere ber moko ma wayudo by virtue ni wane sirikal kendo by virtue ni wa support sirikal manitiere. To ma gimoro mosebedo ka chando wa kaluo waka. Ing'e ni dhiang' ok inyal wacho ni dwaro chak. To dhiang' magolo chak to ok idwaro. So nitiere kaka joabo onego bed ni loko pachgi kendo nitiere kaka joabo onego bed ni ng'iyo siasa ni ka wan goyo siasa kata ka watimo gigewa mag siasa to en ang'o kata dongruok magne ma wanyalo yudo. Ka idhi kaka kamoro ni Ndhiwa constituency ne waromo gi group Lions Boda Boda group Ndhiwa constituency ne nitie pesa mane wamiyo gi kanyo ma 50k 50,000 joma ne wamiyo pesa gi ok ni ati ne gin joma nie sirikal kata joma support sirikal. Oyo wamiyo vijende manitiere gima timo to kendo gin gi business concept ma ginyalo tango ni nitie gima watimo. Ka wadok kamoro kaka Rangwe wachako romo gi Ratanga kendo mana vijende moko ma timo ohand boda boda kanyo but gin gi youth group gi kendo gin gi pesa ma gisebedo ka gikungo kanyo wachako wamedo gi capital grant. So ok ochuno ni nyaka ng'ato bed ni ati en aligned gi thumb siasa ma ji wero mondo mi koko yud konyruok mondo mi koka dongruok obinegi. But kata jowa onego bed ni gi steps ma gikwong gitimo nikech seche moko kata kwa dhi waloso giji to kutieko loso giji tu winjo ka ng'ato luongi tenge to ng'isi ni koro gimo wacho no ber adwa ni wa form group mondo mi koku konywa. Ineno. So yudo ni kata purpose ma ng'ato form godo group no ok nyal konyo. Onego bed ni ubedo gi group tayari un gi gimotimo. Koro wan kwa biro to wan wajiwo wamedo nwe gimuset bedo kutimo cha kata mwacho ni ng'ama ni godo ema ne medi. So jok mosebedo gi groups mantie gima gitimo to gin gi rem kamoro gine ma wadonjo to watimo ne gi that technical training wamiyo gi that capital boost ma wan godo kendo wabedo gi sustain engagements wamedo romo kod gi kinde ka kinde. One of the things masani wang'iyo kaka youth transition initiative en kaka wanyalo invite gi to seminars mabedo held particularly youth mentorship forums matimore kinde ka kinde. So ka wasemiyo gi that finances to wadwa miyo gi linkages to the youth platforms manitiere. So kapo ni nitiere migao moro manitiere gi youth activity within a particular area to area no one gi active groups then one link gi up kendo wanyalo manyo kaka gidhi functions go nitiere tiegruok kod puonjruok mitimo kinde ka kinde manyalo increase skills magin godo mondo mi giyud konyruok e kinde mambele kanyo. Bende kira kanyo yacho ni oken mano mo dongruok ma nyalo ni thiro kod weche mag siasa mantie kata thum ma iwero gi sani kama ntiere karkae ntie ote madonjo karkada na some kato bang'e wayuda ne ote ng'ama dago simu kanyo namba mar simu ntiere piny kanyo kanyo yude kanyo achiel kachiel ote madonjo karkae wuok kuom David Ochola Janyabola Central Nyakach Ward Kisumu wacho kani oyawre Cleophas amor kod twak mos na Rawere no amor kode kabisa nyiseni omanya mondo mi amiye mama moro ka dwaro ot and I know ka utie kanye riwruok mar PS Omolo Foundation magero udi ne joma ochando. Otherwise let them use this season of broad base to realize the needful development mano wuonye Nyakach. Bino wedo kanyo ni also joboda boda ma Central Nyakach Ward oseikre kendo gin kod group kod gik magitimo ere kaka unyalo chopo Central Nyakach Ward ka mano David Ochola Janyabola Central Nyakach Ward Kisumu County manote mare mantiere kar kanyo gima moko mapod bedo kaka go simu achiel ka achiel ng'eni serve dido thuolo maduoko gi mana ka wadhi nyime kod twak achiel ka achiel kae akawa ne ote moko madonjo Facebook marwa Kevin Odhiambo wacho Cleophas Paina Seth ni criteria mane magitiyo godo e selection mar joma ne mane mautiyo godo ma godo e selection mar joma attend initiative meetings ahinya to manyoro matimore Chemelil Tamu Ward koso ne mana giro siepe mana ng'idwo kanyo Regan Omondi wacho ni wan kaka youth pok wayudo kony moro amora ka wuok kuom government kendo youth agombo mondo wan bende wadongre nikech wan gi certificate. Haya Injinia Lazaro Kanyambogo wacho kamae Cleophas yena ni mondo mi a dispute watch mar ni youth are being marginalized group youth osomo
kendo ni kod ng'eyo mathoth moloyo their oppressors. Jesi umawuo ka duoga tek mar Injinia Lazaro Kanyambok onyango ka ni Siaya Rawere kendo machiegni ahinya kae miwane ote ma intiere godo machuok te wach gimira wacho no sani embako romo. Alo erokamano an Melkizedek Omondi kata Zedi kawuok Siaya County Ugunja. Problem mantie en ni there is no fair playing ground mar gima timore. Riwruok ma iwacho ni koro chiwo grants ni e Siaya County ere yo magi identify youth groups mondo gimi grants. Number 2, pacha ang'o ma geng'o ni mondo giket pesa ni e one pool, giket structure ka en pes sirikal manyalo miyo youth moro amora access ka gitiyo gi criteria maber ni ma youth group mo qualify mondo yud this funds mondo gidongrego. Kaka gikete no ochalo gir siasa nikech giwuothe kode mfuko. Ing'eyo other counties riwruogno onge ok gichopie but ma pes sirikal monego bed ni chopo ne yudhe ni mondo gidongre. Koro gima duoko chien kinde duto ni gimoro amora kata ka en gima ber wadwaro ni mondo wati kode e yore siasa. Mogik startup capital iyudo ka gwenge mamoko for example Central gi Rift Valley iyudo kata ka en uwezo fund startup capital iyudo kata ka en 500,000 ibiro kata e grube ma Siaya iyudo ka ichako kod 100,000. Koro watim gik moko manyalo konyo yudewa ni mondo wadongre, lakini kaka gitime ni wuotho kod fuko grants kaka wacho no iyudo ka ikawe timiyi ichiwe iwacho ni cash grant gikete yo makare ma yudo nyalo access the fund e yo makare ma kata kok iyudo lakini neno ni ok wayude nikech ma to kaka giwuotho kod mfuko no ok dhi kelo lokruok ahinya. To wadwaro ni sama wawuoyo e gik ma wacho kaka ni nyaka wabed e sirikal nikech gigi no ok wayudga. Koro sama wan e sirikal ni okete yo maber mwanyalo yude maber makelo dongruok. Erokamano. Agone erokamano ahinya Onyango. Ang'eni ote gi kamera donjo simbe kamera donjo wachiw thuolo mar mondo mi bende oduoke kar ka. Erokamano ahinya Onyango. Anga yud thuolo mar tieko ote mar Injinia Lazaro Kanyambok mano wacho kar ka ni youth osomo kendo ni kod ng'eyo mathoth moloyo their oppressors. Koro gine magi bukre kod luoro wuok oko mondo gi display their potential. Nguvu mathoth magin godo gin mana weche mag njore e political rallies kod kuo. Wacho ni ka giketo a meaningful economic empowerment to gibiro wuok from marginalized group to economic prosperity. Dhano oksiko ka en youth. Mano is just a stage in human stages. Aya, erokamano Injinia Lazaro Kanyambok makare obangi joma guje Kanyada East. Ote podthoth modonjo kar kae Seth. Wachaki mago modonjo simo modonjo kar kanyo maimako. Simo modonjo ka kuom Onyango man Siaya pesa okete one pool pesa ni kik ti kode kaka mar siasa identifying the youth process ni timiyo machal nande. Wani thuolo madakika 10 kendo dwa tieko thuolo. Kachako gi Onyango mowuok Siaya openjo ni how do I identify these youth groups kendo watimo nade. Ne wachako gi Homa Bay, wan Kisumu, wadhi Siaya kendo wadhi Migori. Wadhi timo counties wang'wen tetetete manika luo. Gima watimo en ni wabiro in a certain county. E county ka county nitiere vijende mangi maino kendo mangi mbi. Mosebedo katimo kata kobed ni siasa kata kobed ni ohala nitiere gik magitimo kanyo. So one of the things mawatimo ni identify vijende mawuok from those counties kendo mawuok at sub county level manyalo bedo ni gin gi gik moko magitimo kata programs magisebedo ka giran make youth empowerment. Iro gina ji apply utimo poll moro joma biro kaka mane ni tamu chemelel ok tim kamano. Watimo kama koro ka wadhi Siaya wan gi joma ni Siaya wan gi youth programs ma already are existing in Siaya. So one of the things ma watimo in partnerships with already existing groups man kanyo ineno. So once we partner with these people, then joma ni Siaya kanyo wach kata ka in game constituency, then they are the ones magi they identifying no ni we have these groups awards makamagi. Is it possible mondo wa partner with these groups? So
by and large it's still a referral process. Nyaka wa distinguish gini nikech nawinjo ka Onyango nyalo bedo ni chache matin kod pesa mawuok national government. Na chako kawacho ni one support wa wayudo koa Dr. Raymond Omolo, PS Raymond Omolo. Matinde ni en ma ogolo pesa ne mondo mi support godo these youth programs. Oduoko ni society. Iwacho ni to whom much is given, much is expected. Kuro en ma program me oduoko ni godo society. However, nitiere programs kaka Uwezo Fund mano wacho, Youth Enterprise Fund mano wacho. Macha pesa manie pool. Ma any youth group kata women group nyala apply to giyudo. To owacho point moro bende mana chako kawacho ni kane wang'iyo statistics tiyudo ni nitiere areas moko ma youth kata Uwezo Fund gi gisebedo ka giyudo man malo moloyo wa. To gimomiyo gitimo ma is two things. Number one, any grube ma gin god osebedo ga ka apply kinde ka kinde kendo prepayment rate gi ni malo. To ingeni kata pile kidhi e bank ni dwa holo pesa mondo mi interest mondo mi omi loan man malo nyaka be ni ngama kaoga pesa tichulo e kinde madwarore. Koro yudo kamano timore. But number two, ena kaka jogi bende osebedo ka link gi sirikal. Ni magi weche mane ging'eyo chon kapod wan wakia. Ineno. Wan ne waparo ni kidhi kao Youth Enterprise Fund tidhi goi interest, tidhi mi penalties, idhi ket ni weche mang'eny. Moke na dier. En pesa ma kikao to en pesa miduoko kaka eyo mitimon. So mano gima wabro bedo ka watimo wabro dhi Siaya kendo wabro dhi. Koro Onyango nyalo manya kata social media wabro loso kode kendo wabro no kaka wanyalo konyre. Lazaro wacho ni youth ok en marginalized group. Aparo ni Lazaro en an idealist. En ng'at moro ma ong'iyo to wacho ni nikech vijende ng'enyo ne watim achiel ariyo adek. But it's not like that. Nitiere yore ma wanyalo tiyo godo mamuol mondo mi wayud dongruok kendo mi wakel godo ber. So it is one of those initiatives mawatimo godo kaka Youth Transition Initiative. Any watimo that sensitization. Pesa ni kuma kama to kitimo achiel mi register group ubedo gi certificate ungi members to nyalo dhi to yudo pesa mawuok kanyo. David Janyabole no siepo Central Nyakach. Wabro dhi Central Nyakach poko wuotho Central Nyakach. Ka wadhi kono we are going to identify groups ma wanyalo tiyo godo kendo groups ma ka wadhi to yudo grant kwa malo wanyalo kelo mondo mi wakonygi. Kamano. Regan wach moro ni yudhe poko yudo kony. To mawe aduok ne yudhe wetewa. Gimomiyo seche moko yudo ni youth poko yudo kony. We have not organized ourselves. Poko biro kanyakla. Koradhi manyo kony kaka seto kumukenda ng'ata achiel. Nyalo bedo matek. But kama koragi Regan ama koragi Odhiambo wadhi ji adek. Inyalo yudo ka kony nyalo biro nwa ji adek mondo mi wane kaka pesa ni nyalo biro piny mondo mi okonyo. But kony ni biro in a structured way. Ok en mana kony mimiyo ng'ata achiel. Ubede group tikelo nugo in a structured man. Mae gima wadwa timo kode wanyalo duoke within this period of time ka en gimi kao from Youth Enterprise Fund ka en kaka wan jo Youth Transition Initiative one we will just follow up top engineer pesa mano midu chadek mokalo ka usetiyo kode nade usekonyo unade bende ntie kaka wanyalo medo konyo ka kama na penjo poto ka wokar kae Moses Broxley wacho na sedonje twak Calvis Otieno neno ka ntie Rongo Town neno kama na Nyariga no modi pontie kod wokar ka Alan Otieno Opondo nomana wacho ni Opondo en Alan Otieno Opondo wacho ni Siaya bende konywa uru Rawere wan ka Siaya wucho po karamo kendo wacho ni Siaya which will nyalo ber ni mak gi weche mag Rawere gi Onge which will wadhi Siaya youth leader man wadhi the Siaya kendo wadhi the Migori County ero kamano roll out no wadhi timo kunde go duto. John Olwendo wacho ni Cleophas an John Olwendo amor kaneno Ramogi TV kae to Cleophas an kod wach moro ako en tudi koda namba no kiketo aiket namba no kanya angwa mani ruodhe dhi chieng' wacho ni yudhe ma yudo kony binagi to kare yudore kure nikech kwa ground yudhe yuak matamre gi nono to ere kaka ginyalo chopo ni yudhe ma onge kod tudruok moro amora. Gima ketho gik bilagi en corruption manyaka rum eka pesa go nyalo konyo yudhe te aluotwa kanu moja inako ero kama nyarute thio chieng' John Oringo Cleophas penjina Seth ni kriteria mane ma itiyo godo selection osedwoko mano an John Oringo ka antiere kae wan gi Taib Kalito Gogo Nderma Mosna Nyokanga aero kama na inya Oduor Boniface wato kama Cleophas penjina wendo kaka inyalo chopo North Ugenya Ward Nyamsenda sub-location wan gi group mano se register kendo wan gi bank account Ugunja Cooperative watimo agri aquaculture
okwa ni Seth mondo mi olimwae ma Boniface Oduor winjo ote mare mano ote mo guro kaka ma jok ma wuok North Ugenya Ward. David Owuoth wacho kama: watching live from Kabondo Kasipul, Homa Bay County, Cleophas Penajalo ni awuok Homa Bay County of endless potential county kendo agombo donjo kanyo atim nade mago paro ma pod donjo karaka achiel kachiel ka pod wamedo mana luwo gi ka wanya medo kanyo ka to bang'e wayud gi ane kaka wanya bedo gi thuolo mar tiyo kan thuolo dakika 5 kende ka watieko nya duoko magi kata ang'o medi gwacho katiko gi David na usadhi Kasipul ma ne wachiwo support ne kokwanyo youth group kanyo. So ka David ong'eyo kuma kokwanyo youth group nitiere kata area no nyalo dhi motud record gi wanyalo ng'iyo kaka kapo ni nitiere support moro ma pod dwarore wanyalo medo mondo mi wakel kanyo. Osiepa ma North Ugenya ni Siaya County wabiro Siaya in the next gimoro dweche ariyo dweche adek kama wado ni wakwongo watie Kisumu and then we go to Siaya kasto gi Migori. So wadhi wuotho e ward ka ward man kaluo waka ng'eni Cleophas kinde ma wan godo e sirikal ni wadwa ni watem kar nyalo waduto mondo wane kaka vijende wanyalo yudo dongruok, wane kaka vijende wanyalo yudo konyruok. To magi wanyalo mana yudo ka wan in a structured setup e giminano ka watimoni. Owacho ni gitimo aquaculture. One of some of the things ma wasebedo ka watimo kendo youth groups mosebedo ko support gin joma timo aquaculture, tree planting, wan gi joma timo beekeeping, wan gi joma timo poultry farming, wan gi joma timo iluongo ni cattle rearing bende wasebedo ka watimo. And then there is even an innovative thing masani watimo nitiere mdudu moro mitiyo godo solid waste management ipidhe Mombasa. There's a concept mane wakaw from Mombasa marwadwari wa replicate e counties wa maluoka. It's a fly moro mipidho to konyo e waste management to endi moro man gi opportunities mang'eny kendo manyalo konyo jowa. So nitiere a lot of ideas kendo opportunities ma wamanyo wadwa ni wakel ne jowa, wadwa ni wakonyre kodgi. But criteria magi penjo mar identifying those groups en ni kidhi e county ka county kata dhot ka dhot kata kamora mora Cleophas ibro yudo ni dhano ng'ere kanyo. Kipenjo ni konya uru jago thum ibro nyisi ni ng'ama go thum mang'ula en ng'ama kama. Kipenjo ni adwaro jadolo madhi yalo na ibro nyisi ni jadolo ma yalo maber kata en kama kama. Mane gima ombe watimo. Koro ka wadhi kata Siaya to bo penjo ni ere vijende motegno kendo man gi maino kendo man gi mbi e area ma Siaya ka mani gi programs magitimo. Jo Siaya weji ema bro nyiso wania magi vijende makuru godo to konyruok nyalo biro nwa. Mane gima ne watimo Kisumu, mane gima watimo Homa Bay kendo wabro time. To kata Nairobi koni wadwa ni watime osiep na man kibirano mago kuonde modwa ni wadhie Mathare mago kuonde modwa ni wadhie mondo wane ane kaka wanyalo kelo negi dongruok. Gini en mar vijende. So okochuno okodeo ni kijana akanye. Provided ni in kijana to ungi gimoro mutimo kata group musebedo kutimo godo hala nitiere program mutimo mage joge wa kendo mage jok modoni wabed godo piny wago godo mbaka. Erokamano ahinya Seth. Wach mari mogik ka watiko chendo karka wach mar nenyo matendo rowere man gi chuny mar dwaro gombo mag yudo chendo bilage mag dongruok ahinya magi mawuok e kindegi ma iwacho ni ber nya bedo ka biro ka wuok e sirkal mamalo. Regan medo kaya kwa tieko ni koro iyudo ukanye mar mondo mi wabi nikech wan gi group kendo waikore kata mar manyo kama untiere kama ng'ato nyalo ore ota bilagi kama nyalo yudwe ka watieka dongi thuol madai ki wane social media ki ng'iyo Facebook iluongo ni Youth Transition Initiative wan gi page kanyo social media kendo kidhi e Twitter bende wan gi Youth Transition Initiative page. So Regan gini kan inboxers give me what details nyingi kuma gi ai the nature of that youth group we will get back to them obro duoko gi kendo obro no kaka ginyalo konyo gi ket nyaka namba gi kanyo. So Youth Transition Initiative kidhi e Facebook page nyalo follow page no kendo nyalo keto no details man. Gima dwani atiek kanyiso vijende wa en ni seche ma wamanyo dongruok to ningo bedni wang'eni kata through political processes dongruok nyalo biro. Omiyo seche ma wago siasa to wago siasa makelo nwa dongruok. Sani wachimo yiero ma 2027 Cleophas ji biro chung mang'eny. To gima nyalo konyowa kaka vijende en ni ka wane youth groups wagi to ng'ato kadwa chung to wanyise ni bwana kidwa chung bi wan gi youth group watimo ohala makama ere sir kata kony minyalo miyowa mondo mi wagol vijende e culture mar handout cha
obed culture moro ma en gimoro ma sustainable. Ni kar mondo mi kijana handout to nikech vijende gi nigi youth group, that money madi miyo ng'ato handout kaw negi mondo isonegi that youth group mondo mi gitim godo ohala ma pile ka pile. So the political process ma wasebedo kwatiyo godo vijende miyudo ni seche moko ilawo jasiasa itimo kama seche moko iyudo ka vijende dwa donjo njore. Walok kidono. Wang'i ane ni political process together gi empowerment gin gik moko momakre. Mondo mi kapo ni nitiere politician moro madwaro gimoro kata kijana wadu moro madwaro gimoro to giminyalo nyise ni wan kony minyalo miyowa seche midwaro kom ni kata banki sayudo kom en ere kaka inyalo support wa e youth groups ma wan godo gi. Number 2 katieko en ni opportunities ng'eny. Bende nitiere konyruok moro ma vijende nyalo miyore kendgi. Ka kijana nigi smartphone inyalo mana donjo e internet ting'ane ni mondo access pesa e youth fund atimang'o, mondo akaw pesa e Uwezo fund atimang'o. Ineno magi gik manitiere e fingertips tinde kendo websites go osebiro nyalo konyogi. So wambe kaka vijende onego bed ni wawuok oko, ok ni wabeta beta to warito ni mondo nyaka bi ji obi kuomwa mondo mi wayud kony. Nitiere kony ma kata wan wanyalo timo ka wan gi smartphone, so wayudo information. Iwacho ni information is power. Kisebedo gi information no tineno ni an kaka ng'ama kijana anyalo yudo konyruok nade. So inyalo follow wa e page mar Youth Transition Initiative vijende mawinjowa. Ka nitiere penjo kata ka nitiere request magin godo just inbox get details gi, we will get back to you. Wabro duoko kendo wabro no kaka wanyalo partner kendo wanyalo konyre gi vijendewa. Agora kama nya set to mato kodwa ukinyuma kono ka giro no inbox so samoro jok duok gi waduoko Youth Transition Initiative ora message wabro duoko wacho ni kama ne kaka gintinya koro mogi jong weche to tanya ko wachako wuok tich maka wuono ibed kod chir ka iwuok ka dhi ok dhi manyo tich itim kamano. Wacho ni Nyasaye bende bogwedi mana kiwuok kendo dhi timo gik moko gi lweti gi paro maber ma intiere godo chak odiochieng' mari kata juma mari ka ichung' motegno gi weche motegno me wacho